Oimore nyakwa Ramogi juang kamora mora mabende yude nyakalundo kata Ramogi TV odhiambo makawuoro ni kabende odiochieng makawuono kaka ineno e tipo mari wamiyo pek ahinya jaloko marwa ma en Elizabeth Otieno ni mar odiochieng makawuono en odiochieng jogo mabende loko wach kata wach mar sign language gi dho Kisungu. Dwe mar 9 mangima bende wadhialo jogo eko mantiere koda ng'ol mar winjo kabende e chenro mar oimore sadek mar otieno chenro marwa mar mine wacho wabiro bedo ka watwa koda achiel kuomgi ka wang'eyo matut e weche mag loko wach e kinda mamoko machiegni. We have resolved to start a fresh impeachment motion to the governor of Meru, one Honorable Bishop Kawira Mwangaza, and we have already appended our signatures. Governor Mameru Kawira Mwangaza inyal thich oke ofisi okang' mar ariyo ka MCAs Mameru koro ong'ado bura ni okoromo bede apis governor. Obila mago kwach kich koro wacho ni gin machiegni gi yudo an adhiambo jahigni 17 mitudo koda nek mar Eric Maigo tich abich juma mokalo. To wan gi nyithindo, nyaka nyithindo mong'ol wan godo. Koro kumwadwa chiko gi nyithindo ke wakia, kumwadwa dhi be wakia, kaka wadwa timo be wakia. Sirikal be podo lal no makata gimoro amora pok wawinjo gimoro amora ni timuru kama. Jodak ma ombaka kar chung od bura manyando koro luoro mako ka ikruok poko timore malongo kodong mana ndalo matin to kodh El Nino chakore. Weche ge yudo kokalo mbui magwa mano mar YouTube kanyakla kod Facebook Ramogi TV kabende nyalo cholonwa ote magi kabende intiere koda weche ma nyalo nyisowa kaluwer koda weche manyien ma wakelonu lai marwa en 23 nyinga Jailieta jaloko marwa en Elizabeth Otieno. MCAs 27 mag kaunti ma Meru ong'ado gi duol achiel mar chako chenro mar thicho oko gavana margi Kawira Mwangaza kuom thuolo mar 2 e bwo higa achiel. E romo mano kelo kanyakla MCAs kod moko kuom jotelo mawuok e kaunti no. MCAs oseyo Mwangaza kuom koso nyiso lony madwarore e tayo kaunti ma Meru, diro weche ne jotelo wetene kachiel gi miyo kaunti ma Meru wichkuot. Kaka jafombo marwa mar siasa Chris Owino leronwa, lweny mar Mwangaza sani koro osewuok e kinde kod MCAs kachiel gi jalupne Isaac Mutuma kendo nywando jotend migepe Profesa Kithure Kindiki kod Mithika Linturi. Bang' od bura mar Senate gole e lak nyang' tarik 30 dwe mar 12 higa mokalo, gavana ma Meru Kawira Mwangaza kendo oyudore na mataro mar siasa kod jotelo mawuok e kaunti no. Mwangaza ma osebedo ka ok modhre pi kod MCAs mag kaunti no kaachiel gi jalupne Isaac Mutuma kuom thuolo machielo ni e kinda Kur Gasumbi bang' MCAs 27 chopo e winjruok mar chako chenro mar thiche oko e apisi kuom thuolo mar 2. We have resolved to start a fresh impeachment motion to the governor of Meru, one Honorable Bishop Kawira Mwangaza, and we have already appended our signatures, the 27 of us who form or comprise the Kenya Kwanza caucus in the county assembly. Kagiloso kod jofwamb weche bang' timo romo mane okawo seche mohewo 3, MCAs go oseyo Kawira Mwangaza kuom koso nyiso lony madwarore e telo ne kaunti ma Meru. Gavana Kawira Mwangaza mwenyewe ndiye ametangaza kwa matendo yake na kwa ile matamshi yake kwamba hii kiti ya gavana ni kubwa sana, kwa sababu ile matuzi, ile lugha chafu haifai kiongozi wa hiyo cheo. The train has left the station. Now we are destined to reclaiming Meru, giving Meru its lost glory. It is not our agenda or our mantra to see chaos, to see drama, to see shenanigans in this county. We have decided forthwith to withdraw the support within and outside the assembly that we have given our governor. Romo no oyuore kod Senator mar kaunti no Kathuru Murungi, jakom jood bura ma Meru Mugambi Rendikiri, jood bura ma Imenti Kirima Ngishine, kod jachatindro maduong' ma duond bura mar UDA kaunti no Kaberia Kubai. MCAs go bende oseyo Mwangaza kuom miyo kaunti ma Meru wichkuot kaluwore gi gwandruok ma kinde ka kinde e kinde kod jotelo ma ok kaunti no. Imekuwa aibu kweli kwa nchi nzima, lakini sisi hatuwezi kulaumiwa
amekataa mwenyewe kwa kinywa chake, ameshindwa kutengeneza kuunganisha kila mtu. So I think upandacho ndicho uvunacho. Bang' gwandore kod MCS, Mwangaza sani koro oyawo siwandha mare mar Amen kendo nywando nyaka jotend migepe mag piny owacho mar Kenya Kwanza. Jatend migawo mar pur Mithika Linturi ne oyudore e laru mar Amen kod Kawira Mwangaza kaluwore gi tulo mane okwako romo mar chenro mar Okolea program e giko juma mokalo e gwenge mag Igembe South. Mwangaza ne otudo lweny makamago kod Mithika Linturi kendo se kuom tiyo marach kod rowere mar ketho romo mare. Kaluwore gi tulo makamano, Mwangaza ne oyudore e lweny machielo kod jatend migawo mar arita Profesa Kithure Kindiki bang' Kindiki kumo romo duto mag Okolea program, wach ma ok ne omoro Mwangaza. Nataka kufanya mkutano, fanya mkutano wa kusema sera yako. Useme ile mambo unafanyia wananchi. Lakini mkutano wa kuchochea watu, hiyo tumepiga marufuku, haitafanyika. Kaoloso e gwenge mag Igembe Central odiochieng' manyoro, Kindiki ne osingo mar kedo kod romo mag Okolea program e yo machal kod mane ukedogo kod ng'anyo mag Azimio. Final, the same way we were very firm with demonstrators and rioters, protesters of Azimio who were breaking property and killing people in the pretext of politics. Even here we are not going to allow it. Magi timore jumbe ariyo kende tok jatend piny Dr. William Ruto kod jalupne Rigathi Gachagua kwa jotelo duto ma ok kaunti ma Meru mondo oket tenge pogruok maggi mag siasa kendo tiyo ne jopiny. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Od mane weche maket kod mago en ni od bura ma Nyamira opogore kaluwore kod dwaro mar thicho oko gavana ma kaunti no Amos Nyaribo. Kweth achiel motelne kod jalup spika Thaddeus Nyabaro oseketo kogi e oboke michwalo e od bura no juma manyien ka gidwaro mondo thich oko gavana no. Kweth machielo bende siro gavana ka giwacho ni gik miwacho kuome gin mago minyalosi kod twak ma ok thiche oko. We have officially done signature verification with our clerk of the assembly. We have handed over the motion to him. The members of the assembly have signed, and we now look forward to the motion being placed on the order paper next week on Tuesday. And then the assembly will have time to discuss about the conduct of the governor, and we want to believe we have a watertight case against the governor, and therefore we believe God will assist us to ensure Nyamira gets proper service delivery. Mambo ni matatu, nikisisitiza kwamba ikiwa ameshiriki katika vitendo vya ufisadi ang'atuke peke yake au tumungatue vile ambavyo tumefanya. We are here to decline and denounce that we are not part and parcel of such wrangles that are baseless, not substantive in impeaching the governor. The 28 who had signed, majority of them had been coerced, threatened to sign. Katika sheria za Kenya, kila mmoja ana uhuru wa kusikizwa kwa njia inayofaa. Inaitwa fair hearing. Kwa hivyo hiyo fair hearing, kwa nini tukifika mahali tunawachilia? Yafaa tumpe gavana fair hearing, akae atuambie nasi tumpe malalamishi yetu. Obila mago kwach kich pod timo apedha ne nyako moro mitudo koda nek mar Eric Maigo mane en jatelo bad migawo mar omenda e osiptal ma Nairobi Hospital. Achijno mano yange ni An Adhiambo ma bende ong'ere gi nying moledhi ni Nat wachore ni pod nitiere kar dak ma Kibra kama ne obila omonjo ot manodakie moyudo lepe manonenego e wang' dede kowuok e od Maigo mayudore Woodley Estate. Adhiambo bende ma jahigni 17 ne ochuoyo Maigo gi pala mano tich abich juma mokalo ka gima ne dikel nek makoch makamano pok oyangore maler nyaka sani.
Jatatije e kambi mar KOP ma Athi Waterworks Michael Thuita koro ogobade piny ma ogwetao. Ma ibiro mana seche machuok tok jatend jotije sirikal Felix Koskei oro ote ne ute fwambo ni Thuita ne oter e yweyo ma ochuno kaluwore koda weche mibadhe mabende itimonegi nonro e kambino. Thuita yando yudore e kinda kuru koda sumbi kaduol mochung'ne kedo gi mibadhi EACC chako timo nonro ne orak adek mane kambino ochiwo. Gino maduol ma EACC wacho ni ne otim e tok chik kaluwore koda gwetao mar Thuita. Board mar Athi Waterworks Development Agency koro oyiero Joseph Mungai Kamau kaka jatatije ma Kojolo. Oyo jodak 8,000 ma Ikolomani okwedo okang' ma jaket mwandu moro okao mar darogi e lopgi mondo ket kar kunyo mula. Kotelegi kod jaod bura Bernard Shinali gidwaro ni kambino ochung' chenrogi magitimo e gwengego. E kinde mane giromo kod jotend loch nanga makono, gimedo ni ogibiyie kod wach mar darogi e lobno mabendo osebedo e anyuolagi kuom higni. This is a whole location. It is a whole location, about 8,000 homes that will go away. It is a whole location. We have 3 assistant chiefs, we have 2 chiefs, na hawa watu wote inatakikana waende. And as somebody said, we don't know where we shall go. Serikali ambao ipo sasa ambao sisi tunahudumia ina utaratibu na hatufanyi mambo kwa kiolela. Tunaelewana mzuri. Kwa hivyo tutazingatia mambo ambayo mmesema, tuongee kwa utaratibu ili masuala ambayo hayakuzingatiwa yafanywe nini? Yashughulikiwe. We are against, especially Bernard Masaka Shinali. I am against any idea of mining here and taking it to Ramula for refining or for whatever purpose. It must be done within Ikolomani. We have nothing against Shanda, but bring us the owners of Shanda here. Bring us the owners of Shanda here. They are the only people we shall talk to. From today, your activities of drilling, suspend them. Duol mar NTSA omindalo aberio mar lero gimomiyo nitiere ng'ikruok mag chwalo lesen mag riembo kanyakla kod number plate mag geche. Elimi mapoya mane jatend migao mar wuotho timo e log tich mar NTSA mantiere Upper Hill Nairobi oyudi ni nitiere oboke mane poko go chapa kuom higa achiel mangima. Omedo no biro go kambi e duol no odiochieng' kodiochieng' nyaka tiek ng'ikruok mabendo sebedo makelo lai mabor ka duol no. I have received so many complaints from our customers who would like to get their log books, who would like to get their number plates, and those who would like to get their driving license. And as a result of the same, I decided today to go to industrial area, Likoni Road, to see the progress in terms of printing of driving license. And to my shock, I found that the printer is not functioning and has not been functioning for over a month. I tried to inquire how many of these driving licenses are printed, and I realized that there are people whose driving license spent from last year. I think I better speak less on this subject and deliver results within the next 1 month. Give me 1 month, whatever it takes. We must clear all the backlog in terms of printing, and Kenyans must get their driving licenses. For those whose driving licenses are here and their logbooks and their number plates, we're also asking you to come and clear because we don't have enough storage to continue keeping for those whose number plates are ready.
Ka owuok Kanyero ka NTSA wadhi mana e yweyo machok. To kapok wadhi e yweyo antiere koda moko kuom ote ma bende isechwalonwa kae. Mano kokalo lai marwa ma en 23600. Iwacho ni ok chieng' moro bende penjnwa MCA ma Kwabwai, Ouma Ogindo kata Wanga ndara ma wachara kadhi Nyoniang' otamogi loso nang'o. Iwacho ni ndara no rach kabisa. Erokamano ahinya Shadrack Ogara. Antiere kodi jaber ma Sara Singa mar wang' neno West Kanyamkago. Iwacho ni badhi to Kenya okrum. Iwacho ni jo Kenya okaw namba e weche mag mibadhi. Ramogi TV ler. Iwacho ni wuoro gima nyako no otimo mano Kanyero Rolex. Evans Odero Jawagusu Ramogi ler ka bende iwacho Kanyero ni intiere koda jogo eko itimo mos ne gino mano timore Westgate kanyakla kod jogo ma bende pod yudo pek. Tom Ogoya Sure mar Nyakach penjo ni Kawira to tudre nade gi Azimio, wach luwe odiochieng' kodiochieng'. Ka Ojaji Franklin Wood Koga Ramogi ler kabisa e Homa Bay County. Erokamano ahinya, kik idhi mabor, pod waduogo gi weche manyien mamoko. Mondiket segi otesegi anasetero minwa e doho eka mondo ayud mwandu na te. Kokalo kuom lakteche kod thieth, wayudo ng'eyo kaka dendwa tiyo. Nitie hormones mar ng'ama miyo kata ng'ama nyako. Iluongo ni estrogen gi progesterone. Kendo wayudo ng'eyo kama inyalo yude kony moluwore gi weche thieth. Daktari en tich ne thiedho oganda mondo oganda odhi maber. Kaka wadak e kinde ma ok ong'ere. Ngimawa en gima duong' moloyo. Ka en ng'ama osiko ka ywaka en kama osechopo dwa kawo ngimane. Kineno science gi wek rito. To e penj laktar wakelo ni lakteche molony to gilero ni weche thiedho tuoche ma opogore opogore kod rito kit ngima maber. Anyalo tiyo kod chiemo e geng'o thiedho kaachiel kod timo bero ngima wa bende. Yes, erokamano. Penj laktar kokalo Ramogi TV kama wacho ni ngima en mwandu. Wuok tich nyaka tich abich chakre saa 12 odhiambo nyaka saa 1 mar otieno. En chenro ma kik bai kata matin. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Ain't no time to rest. Introducing new Tropical Air Fresheners range. Let the scent move you. Available in all outlets near you. From Tropical Brands. Machiegni kendo jodak ma Kisumu ojiw mondo obed akicha kendo oket ikruok makare kaluwore koda kodh El Nino mabiro. Millicent Adhiambo miyowa ler mathoth. Odiochieng' mar riwruok mar pinje kata United Nations World Tourism dhialo weche mag limbe. Kaunti ma Kisumu
bende okodong chien e ingo odiochieng'no kod nyasi motisni Kisumu Tourism Week, tiende ni ingo jumblimbe kod chenro mopogore kaka timo ler kaachiel kod pidho yiende ma e 3,000 e bomano. En odiochieng' maber, en odiochieng' mar pidho yien, en odiochieng' maneno ni Kisumu City oywe maler, osiko koywe maler. The Kisumu City Greening Initiative, which has gained momentum over years now, embodies the sense of responsibility. At its core, this initiative emphasizes the significance of tree planting. Nyasi no mane oyuorie kod Mama Aida Odinga kaka wendo modhial nochakore kod wuoth kowuok e alap tuke ma Jaramogi Oginga Odinga Sports Complex nyaka kar yweyo ma Taifa Park e chuny boma ma Kisumu. Kane otwa kod Ramogi TV, Mama Aida Odinga ne ojiwo oganda mondo oket maino e weche mag pidho yien kaka yorno mar kedo kod midhiero mikelo kod futo mar lokruok e kor lwasi kalure kod nok mar yien moromo e alwora ma pacho ka ahinya to Kisumu, wach mane osir kod jalup gavana ma Kisumu Laktar Matthews Owili. Our duty as residents is not just to revel in this beauty, but to be responsible stewards of the environment and helping mitigate climate change. The act of planting a tree is a testament, ladies and gentlemen, to our commitment to a healthier, cleaner, and more sustainable Kisumu. Kisumu is the cleanest any town malaria mugi. For that, we must keep it that way or make it even cleaner for the future generation. Neno reni pidho yien en gima duong' nikech kwa pidho yien to yien gi bro konyo e yore mopogore opogore. Nyaka waket Nairobi, Kisumu obed kama ler. En kama ler niso no kwa wita kalatese, plastics, kamora amora. Mama Aida bende otielo mondo oganda otemo pidh thoth yiende mag olemo manyalo kelo negi kata mana yuto kod ber mopogore opogore. Yien gi eki be wanyalo pidho gi moting'o olembe. Olembe go be miwa vitamins kwa chamo bende ber. Inyalo kata uso olemogo minwang' pesa. Mar adek, yien gi eki geng'o yamo matek ma kamoro nyalo muko utewa kata ketho gik mopogore opogore. Omedo loso ka oparo ne oganda ma jo Kisumu mondo otemo chak keto ikruok makare ne kodh El Nino malimbo pacho ka igani mondo kik chwe mar kodhno kelnegi lal kod midhiero mopogore. For us to prepare ourselves for this, we need to make sure that all the drainage that we have in Kisumu and in the environment, we don't block them with littering, throwing your rubbish on the drainage. Nyasi ni mar ndalo ariyo, kiny rumo kod chenro mar ng'wech mar pidho yien motis ni Kisumu City Run 2023 mar neno ni boma ma Kisumu obedo mamajan kendo medo bedo maler kaka owinjore. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Pod mane weche mag rito alwora en riwruok mar Water Resource Authority ochako chenro midendo ni Adapt a River Invention mar bero alwora mar aora ma Nairobi. Mano kaka achiel kuom kinda mitimo e kedo gi lokruok mar kor lwasi. Chenro no chan mondo otieke e dweche 3 kama kuom gigo magichano timo gin pidho yiende kaachiel kod golo taka e aorano. Kuye gwenge magatina Kawangware boma ma Nairobi, jakoma Nairobi River Commission Dr. Pamela Olet oyango ni chenro no biro kelo medruok mar chiemo, medo pine jodak ma Nairobi kaachiel kod chweyo thuolo mag tije ne rowere. Jata tije riwruok mar YWRA Mohamed Shurie olero ni gino makelo lil mar aora ma Nairobi en kuonde wito taka mantiere but aorano, kowacho ni gisani gisegolo tons 98 mag yugi koa e aorano. And we have realized 80% of the dam sites are along the rivers. I don't know whether it was a culture or I don't know. We have advised the counties to relocate those dam sites because that is their responsibility and they have to relocate. We have advised them accordingly.
all over the country, not only Nairobi here, all over the country. We are going to do this cleanup in 3 phases. So we are saying let the rivers flow. Once the rivers flow is removing the solid waste that is tangible out of the river. Then now we get into the deeper part of it, the water quality. What is affecting the water quality after we remove the solid waste? Moktine jumbe adek kende to kodh El Nino borore pachoka kaka noland kod jolony mochungne koro weche makoro lwasi warongo gweng makakola ombaka e Nyando mabende en achiel kuom gwenge ma oula thoro daro ganda e miechgi piny maru wang'iyo ikruok mabende giseketo ne kodh El Nino. Millicent Adhiambo miyo aler mathoth bang' limo kakola ombaka kendo mbeko gi moko kuom jodak kod jogo mane olo kelonegi hinyruok. Sani koro en 4 years kapok waneno ber moro amora. To koro luoro ma wan go sani ma ok dak wawuondre e sirkal ni lande ni en El Nino. To kama kaka ne niche ok El Nino te maniche sembwa nyaka kujo. Nyisore ne gweng'ni onge ng'adhi bete. Aseparo saidi to podo ka ng'en ta dhi kama nade. Aseparo sana. Koro wakia kaka wadwa timo gi kaka wadwa bet wakia to wan gi nyithindo nyaka nyithindo mong'ol wan godo. Koro kumwa dwa chiko gi nyithindo gi wakia, kumwa dwa dhi be wakia, kaka wadwa timo be wakia. Sirikal be podo lal no makata gimoro amora pok wawinjo gimoro amora ni timuru kama tu bed kama. E kar dak makakola ombaka mayudore e sub county ma Nyando e county ma Kisumu mana kaka inyalo neno. Kuonde moko otuo to kuonde moko pod otimo limtidi kod thidhna kaluwore kod oula mokalo. Thoth ute ahinya to mag lowo oyiech. Kama moko to dhi gi bethegi. Seche ma jamni kwayo e pap ma en ga nam mar oula kinde koth ka gitemo gweno lum sama pod oula ong'wono negi. Winyo maragak bende kwanyo wuoth kachiel e pauno kayuak to rango polo manyiso ni chal kagima midhiero limbo machiegni kod jodak. Moko kuom jodak paro chando kendo kumo e dhoutgi matamre gi nono. Kata mana guok bende onindo e laro malich karango kuma yamo futo kochomo. Kama e kaka jodak lero luoro magingo kotenre kod kayo machiegni mar El Nino ma en koth mapek miwuoro mopogore kod oula mapile mosekelo negi dang'ni kinde ka kinde kuom higni buora. Moko kuom jodak nitie ng'wech gero ute mabede kaka yorno mar temo keto ikruok ne El Nino. Kata bedo ni moko kuom jodak malworani temo keto ikruok ka gigero ute mabede motelo ne kodh El Nino mabiro. Kamae kaka gilero midhiero magore ne girude gino mamiyo giluoro e kinde ma gitemo manyo konyruok. Koro nchi wadhiye ni wanyalo konyore gi ute mag mabati. Ute mabati gi wagero gi nikech kamoro amora monyadhi onge mamalo moting'ore manyalo miyo wayud konyruok. Kwagero mabati kamano to ok tiek muda kapok iwinjo ni ng'ato mabati no yiech gi tokot mokaw gik moko samoro ko onge kata godiechieng'. Koro miyo wabedo gi midhiero kabisa di mang'eny. Magi moko kuom midhiero magisebedo ka gineno gigo makoro medo olo kuom gikoyo ponono El Nino biro yudogi kaka ginno. Tuoche bedo ga mang'eny kaka koro chochegi ka pi osepong' ang' ne giwal oko kaendi te. Kolera bedo ga gi sana gima chaka na chandowa ga to en pneumonia gi malaria kech ng'ich chande. Moko kuom bose wito ngimagi, moko ponie hospital lopo potamo ne ok nyal pure yo makare. Koro maga achiel kuom gik ma midhiero zaidi. Gimedo ni gin kod kiawa ni kodh El Nino nyalo biro mayore makwano oganda mabiro dwaro kuonde jot muom mahew kar jot manitie e skul primar ma Ombaka. Gweng'ni onge kama dhi dong' ka en pi dhi pong'e te machacho nyocho ula matin to sani El Nino to dhi mako gweng'ni te nyaka Ombaka. Kane wan Ombaka kachacha ji ariyo nodwa tho mo emergency mo konyogi nikech athma dhano 200 e room achiel. Ma e chal mar kar jot manogere e skundno ma igeno ni biro ting'o ji ma 600 ponono jogo maula osebedo kadaro ema El Nino bende biro rocho ngimagi.
kaluwore kod japuonj maduong' mar skul primar ma Umbaka, David Ochieng, oyogo kethruok mag mwandu skul kaka klese matimorega sama oganda obuoro e skundno kinde oula. Ka ibiro namba mokalore to biro chuno ni moko biro ninde classes. To ka gininde classes ingene ka nyithindo kete buge kanyo ntiere desk. Koro ginindo to gokinyi wabiro koka giwuok koka gidhi e hall kuchocho. Koro mano nyalo interfere gi somo nikech gitedo nyaka yie kuondego. Bende ginyiso luoro ni El Nino nyalo daro nyaka skunde ma oluorogi kaka Ugenya kod Nyamasao. Gino makidek medo gi kwan jogo mabiro jote skundno kendo miyo gi achiedh nade. Ahinya to kinde timo penj mag KCPE kod KIPSEA ma higani. Ka koth ochwe to Ugenya ni piny. Jo Ugenya biro dar ka gibire neighboring rest ground ma en Umbaka Primary School. Nyamasao bende biro ringo ka biro Umbaka Primary School. Ma dhi kelo larruok mag gik mantie ya ka mag konyruok machalo classroom to kod choche. Mano biro miyo ka dhi tim KCPE kod KIPSEA to wadhi bedo kod chandruok mag gik mag konyruok manie ei sikul kaendi. Nekech gige koro biro laro gi the 3 schools. Ma population mag nyithindo madhi timo penj e these 3 schools en maromo karibu 300. To gin giwegi bende giikore ne El Nino. Ponono gin be kodhno biro tamo wang'gi kaka kar jot ma owal ne konyo jogo ma pi daroga. To ka dipo ka pi omako nyaka Umbaka to ikruok motegno onge to chuno ni jo community te biro ringo kadhi Ahero. Ma the local government gi national government onego be noikore kaka gibiro daro ji kaka gitere rest grounds mana Ahero man kilomita 10 kod wiye. Kwayo magin godo ne sirikal to gin mage. Wakwayo kata ka sirikal nyalo riwore ka sirikal ma piny gi mamalo nyalo riwore mondo mi wayud kony mar geronwa ute mag mabati go. Ma koro wabed security to wabed ni wainyore igi. To nyalo bedo maber. Mondo mi mag geng kik ji 200 dhi dhungre room achiel. Most victims gi komi siling 2,000 juma ka juma. Kimedo gimari moro matin to inyalo chulo ot kama idhi iyudo kama thur. Ok en gima biro siko. Koro so in dam dhi mbele. Process mag geng'o pigni dhi mbele. Koro wadwa ni sirikal okonywa nikech El Nino en pi maduong'. En pi ma kobiro to chopo nyaka Riat. Odaro ji kate. Nikech nasenene ok en mokuongo nasenene. Tend kaunti ma Kisumu to wacho ang'o kotende kod weche ikruok ne El Nino. Ng'eni midhiero mar pi wajabedo gago ka koth ochwe mang'eny kabisa moingo kaka ochwe ka pile. Wawacho ni wabed abeda kicha ka dipo ni koth biro mang'eny saidi moula bende bi mang'eny kabisa to wan gi kuonde moting'ore malo ma timbewa mantiere ward gi sub county biro nyisowa to sama ging'isowa ni mage kuonde monego wadhiye wati uru kod gi machiegni wadhi uru kuondgo mondo wageng' lal mang'eny manyalo biro korka ji mawito ngimagi gi mwandu gi bende makethore nikech gigole ot molewo nikech giweni pi ok bibedo mang'eny. E skund sekondar ni machon ma Umbaka ma bende midhiero mar oula ne oduone weche somo chutho en achiel kuom kuonde jot manyuola 31 kuom ji 600 duto mane oula odaro ojote ka koro kwayo gi maduong' e kinde ni makodh El Nino okayo en bono sirikal kokalo migao mochung' ne weche mag masiche mag apoya okonygi kod omenda moro matin magibiro resorego e kinde makodhno biro gore piny. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kakola Umbaka, Kisumu County. Erokamano ahinya Millicent Adhiambo kuom report machalo koda mano mabende otenore kod wechego en janon buge piny owacho Nancy Gathungu oseyo piny owacho mamalo ewi kaka gisebedo ka gitayo chenro mag oula madaro ji e kind higa 2017 nyaka higa mokalo. Moko kuom gik ma lipodno dwaro en ni oket machiegni gik ma itiyogo e reso jopiny kanyakla kod chwalo negi kony e kinde duto. Lokruok kor lwasi osemedo kelo masira mopogore e pinje maneno kaluwore koda oro koth mapek makelo oula madaro ji e kind mamoko.
Lipod janon buge mapachoka neng'iyo kaka piny owacho osetayo chenro mag daroji ahinya gwenge ma oula thoro dariji e counties ma Baringo, Narok, Busia, Garissa, Tana River kod Kisumu. Lipodni neng'iyo ikruok mar piny owacho, chenro mar daroji, chiwo kony, kanyakla kod kony tok oula dok chien. Gimedo ni piny owacho nowinjo oti machiegni kod counties e yango kaka ireso oganda kendo lando motelo ne jopiny, kanyakla kod chiwo gik reso jopiny moting'o yedhi kod geche. Omedo ni kaunti ma Kisumu nigi kuonde jot 6 moket tenge, kata kamano okoritgi maber, mamiyo jopiny jote skunde kod kanise mabende piny owacho ne okokonyo e rito. Kaunti ma Kisumu bende noyangi ni e higa mokalo noyudo pek mar pi oula ka ji 5 nowito ngimagi, ka 36,204 noyudo ng'ikruok maka kod kacha kaluwore kod pi oula. Kaunti ma Siaya nolowe gi tho 1 ka ji 22,345 noyudo chandruok. Homa Bay bende nobedo gi tho 1 ka ji 7,680 oyudo ng'ikruok. Migori bende ng'at 1 nowito ngimane ka ji 1,267 oyudo midhiero maka kod kacha. Kata bed migawo mar kor lwasi mapachoka osebedo ka chiwo milome chon e wi midhiero kaka mano kod masani mabiro mar El Nino, piny owacho mamalo kod mag counties podi medse e wi keto ikruok makare mar geng'o masira makamago. OMR, kara polisi ok tijgi gini naninda. Ake gima gini gitimo. Kata kamano, inspector kamora achiel gi commissioner owachone niya, nigidhi timo nonro kendgi. For KPLC tokens, failure charges only on Airtel Money. Dial *334#. Select Lipa na Airtel Pay Bill, then select KPLC. Wakelo ni mok kuon mar Joymax Maize ma en gino makare ka imedo e chimbi mapile. Mok kuon marwa ok ni kod ndhadhu kende, to en kod madini mathoth mabeyo ne ngimani. Olose kod bando mabeyo ma oyier kendo regi e yo makare. Joymax Maize Meal iuso e nengo moyweyo ne ji duto madwaro dak e ngima makare. Kata ka idwaro medo teko mar dendi kata rito roteke mag dendi, yiero makare en Joymax Maize Meal. Teme kawuono mondo iwinj ber mar dak e ngima makare. Oyudore pacho kai mangima e duka kata supermarket mantie machiegni kodi. Wekelea na shabiki kaende. Majina yangu kamili naitwa Vitalis Adika Ongare. Natoka katika kaunti ya Siaya. Nilikuwa naona kama ni mzaha. Siliblock mpaka namba. Ukablock namba ya pesa? Sina, nasema ukweli. Akanipigia na namba nyingine. Akaniput on air. Kwa radio sasa. Ona basi. Hii kitu ni kweli. Mimi ni mfugaji wa kuku. Lazima pesa ya shabiki nitaingiza ndani. Na nyingine ya mambo ya karo ya kijana wangu ambaye yuko form 3. Wekelea na shabiki ina give. Wekelea na 50 bob pekee for a chance ya kuomoka na 500k. Lazima kaende, yende kila wiki. Play responsibly. Betting can be addictive. Not recommended for the persons under the age of 18. Authorized by BCLB number 587. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi.
Equity biro mana gocho nigi namba 1 ma en 076300000. Kik itudri gi jogo sim gi nembni mamoko ka giyangore kaka jotich mag bengi mar Equity. Kik imi ng'ato mora pin kata OTP mari. Kik iyie kawo fuero mora mar bengi e yor sime. Or ote mora ma ichich godo e namba mar ote machuok ma en 333 nono maonge chudo mora. Tiek mibadhi. Kik iyie mondo wuondi. Wantiere kore pau tuke kuma odiechieng' makiny jaloch nyadiriyo mar Olympic Eliud Kipchoge biro doke pap mar laro osimbo mar ng'we kinda ma Berlin kodwaro ndiko rekod mar yombo nyadibich ng'weyego. Ma en higa achiel kende tokne oketo rekod e ng'wego mar dakika 2.1 ka owuoyo rekod mar dwe mar 9 higa mokalo ne ochopo kare